Piny owacho kokadho kuom migao mar pur e pachoka ochako chenro mar yao maromo 15 mosedinore kaka yor medo pi mitiyo godo e tayo chenro mag pur e pachoka. Kolose kar chieng' od bura ma Kipkelion, kaunti ma Kericho, jagoro migao mar pur Laktar Paul Rono wacho ni piny owacho biro temo mondo kuonde ma oro thoro betie oyud pi moromo mar kuoyo ne gigo magipidho kaka yor medo chiemo. Rono medo ni chenro makama okawo omenda maromo milion 50 kuom sirkal kendo nokang' mokawo mane ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Which, when you see among the 50 dams which the country has planned to put in place for irrigation to enhance food security, we are on course. As a Ministry of Agriculture, we have done close to 15 dams. We have done dams in Garissa, dams in the area of Wachia, dams in the area of Turkana. So those dams are the dams which we had put in the system, and most of them are the colonial dams, like the dam in Koipatek in Baringo. And we have used very little money to distill these dams. Like this one, we have used close to 50 million, and you see the amount of water we are able to collect. You can never imagine. It is enough for irrigation. It is also enough for our livestock and also for domestic use in our houses. Esiganama bro mori nya kwaramogi.